Machiegni e penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu iluongo ni Ruth Otieno en ga morna mar bedo kod odiochieng' wago mbaka kendo wang'iyo kaka wanyalo geng'o, wanyalo thiedho kata wanyalo dak e yo makare kod midhierni mathoro mako wa kaka oganda. Amor mokalo ni wendo wa kendo director nitiere studio, daktari kendo director nitiere studio ka. Wabo miye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en wuod kanye, entiere kod lony mage, kaeto wabo donje twak achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Machiegni daktari. Erokamano ahinya Ruth Otieno. Nyinga kachako gi nyinga en Daktari Don Sunday Ogola. An daktari molony e thieth mar nyithindo. To sani mwawuoye ba an director mar medical services, nyiso ni thieth mag osuptal mantie county mar Kisumu ni. Koro mane an to odiochieng' ma kawuono ni adwa ni wawuoye e nyithindo man gi dwaro mopogore opogore mwaluongo ni Down syndrome. Down ni en D-O-W-N syndrome. Kwachako ni gima syndrome en, syndrome nyiso ni gik mopogore opogore manie del mokel kanyakla. Koro gibedo a syndrome. Tuoche man gi ranyisi mopogore opogore, maybe a wang', e tielo, del, kamoro kokel gi kanyakla, to waluongo ni koro en syndrome. Koro mae gima wadwa wuoye kawuono iluongo ni Down syndrome. Gin nyithindo man gi dwaro mopogore opogore. Koro ok en tuo, to en gima onyuol go ng'ato. Ni in gi condition miluongo ni Down syndrome. Mae gima wadwa wuoye kawuono. Nikech waketo maino e Down syndrome, daktari, gin gigo makata opogore opogore to gibiro kanyakla ang' iluonge ni syndrome. Kamano. Nyiswa kopogore kod Down syndrome, wathoro ga bedo kod syndromes mage mondo mi koka waduoge Down syndrome ka. Syndromes ng'eny. Wanyalo bedo gi tuo miluongo ni Edwards syndrome, Klinefelter syndrome, wan gi syndrome ovarian mine, wan gi ovarian syndrome. Syndrome gin tuoche mang'eny moko wanyalo wuoye kendo del ka del, fuon ka fuon nigi syndrome ni. Koro wadonje Down syndrome. Kamano. Koro Down syndrome ni en ng'at inyuolo kodi, inyuolo go nyathi moro amora man gi Down syndrome onyuole go. Koro ok en gima imiyo ng'ato. Tinyuole nang'o? E del, kineno picha ma keto mbele kanyono, to ondiknwa gimoro miluongo ni gik moko ma ochalo makas kata riyo, iluongo gi ni chromosomes. E del wan gi gima iluongo ni cell. Ng'ata mangima, gimoro amora mangima, kata obed yien, kata obed ang'o, nigi gima iluongo ni cell. Cell ni en gima tin, kendo high school to nipuonjowa ni cell ne matin mogik. To kadok e medical school to ayudo ni cell en gima duong' kabisa. Nitie gik mang'eny e iye kanyo. Koro cell ni nigi gimoro iluongo ni nucleus. Nucleus ni nigi gima iluongo ni chromosome. To chromosome ni nigi gima iluongo ni DNA. Miwacho ni wadwa kaw DNA mondo wang'e ni en nyathi ng'ane koso ka en nyathi ng'ane. Koro DNA mikaw gacha en obede gima iluongo ni chromosome. Chromosome gi gin gik mabedo ariyo. Waluongo gi ni they are two and they are thread like. Gin gik machalo kaka moketo pichago. Gibedo ariyo. To dhano ni kode 23. 23 pairs. Nyiso ni gi total wabedo gi chromosome 46. 46. Kibedo gi 22 to gin ariyo. Nyiso ni kikwano gi te to dhano bedo gi chromosome 46. Animals be nigi chromosomes gi. To gibedo go mopogore. Kaka guok bedo gi chromosome 39. Fruit fly bedo gi chromosome 12. Koro gimoro lekale nigi mopogore opogore. To gimodwa ni wang'e ni chromosome wacho ni gin ariyo gibedo pairs ni. 23 wabedo gi moluongo ni X mano nyako kata dhako, then X, Y mano dichuo. Koro mano gima wacho ni ng'ato en dhako kata dichuo. En the chromosome X or XX or XY. Magi mwaneno ga e del mwating'o. Macha ok dichuo e medicine. Macha gimineno. Dichuo en in gi X chromosome mar XY kata XX kuom dhako. Koro chromosome gi nitie kako gipangore.
To e Down syndrome ni iyudo ni sama ng'ato bedo dhano, sama ng'ato losore ka bedo dhano, iyudo ni obero gimiluongo ni translocation, owuok kuom chromosome moro to dhi e chromosome 21. Wacho ni wan gi chromosome gi 23. Koro 21 ni kan mondo bed gi chromosome 2, to koro ng'ani nyuol ga 21 nigi chromosome 3. Koro tuo ni waluongo ni Down syndrome kata trisomy 21. Tri mean 3. Koro mani tuo ni en condition, okay, en midhiero bas, mane en midhiero mar Down syndrome. Koro Down syndrome nyiso ni kar mondo ng'ato no nyuol gi chromosome ma wuoye ni 2 to en mare achiel odhi ochot, odhi kamachielo, odhi losore mondo bed 3 e namba mar 21. Ka mano timore, tinyuole anyuola ka dhano, tidhi nyuole gi dwaro mopogore opogore e body te. Koro en gima wacho ni affect all body parts. Nyiso ni obedo gi gimwa ng'iyo, wawacho ni in gi midhiero ni Down syndrome ni, kwaseng ng'iyo features, gik modhi kelo e del kamano. Manyiso ni dende dhano ni bende kaka Nyasaye nochweye, ntiere pattern monego bed ni oringo godo. Ntiere gik moko kaka cells ma wawacho cha, mana kaka iwacho cha e school biology iwacho kacha ni en motin mogi, kendo koro ipimonwa ni cell kendo duong' mantiere nyaka kod chromosomes e iye, ntiere kod chromosomes ka ntiere kod DNA kendo koro ok en gima yot ahinya. Maka achiel owuok kamoko onego bed ni owuoke modhi ochogore kamachielo to loko del duto te kaka chal kamano. Pimnwa daktari ni en ang'o manyalo miyo achiel ni dhi wuok madhi chuogre kamachielo ma gibed 3, ang'o matimore momiyo manyalo timore, to timore e level mane? Ka osemak ich, to ijni en dweche adi, en ndalo adi ma angini dhi pogore modhi ochuogre ka 21 ka? Koro gini ka ng'ato mako ich, pok science wacho mana gik makele kako move. Koro number 1 waluongo ni translocation, moro waluongo ni Robertsonian, then moro mosaicism. Gin gik moko 3 ma science temo mondo otim nonro ni gini notimore kama. To gima miyo timore to pok science okia. Ma Nyasaye momiyo wawacho ni ka ng'ato nyuolo ng'at maber to wagone Nyasaye erokamano. Nikech nitie gik mang'eny ma pod science ok wacho ni ng'ani notimo gini emomiyo gino wuok e 12 kata 13 to dhi wuok e 21. To science to wacho ni kosetimore to onyalo wacho malongo ni maendi to en no timore ni ma otur kuom ma, kata ma odhi otimore kama, kata ka nyathi osechako dongo to wanyalo yudo mosaicism type. Koro oluore mokwongo thothne wayudo sama nyathi koko mak ichne. Mano nyiso ni the first, after the 3rd day to the first 3 weeks, kanyo sama gik mang'eny go timore. Mano mokwongo kendo en mang'eny. To mar adek miluongo ni mosaicism en oyudore after weeks 3 ka dhi nyaka weeks 8. Nyiso ni en oyudo ka nyathi oseloso gima luongo ni zygote. Koro ng'ato osebedo ni iseyudo ineno ka gima en dhano, koro ka gima en dhano ma kwang'iye microscope to ng'ato nyalo wacho ni ma dhano. Mano koro wayude mogik miluongo ni mosaicism. To gin gi tin mostly en wayude ndalo mang'eny wayude e Robertsonian kata translocation ni matimore ka ng'ato the 3rd day, ndalo mar 3 bang' yudo gik mar dichuo. Kamano. Koro gima miyo ni ng'ani bedo kode to ng'ani ok bed kode pok oyudi. En mano wawacho ni joma ithoro yude ahinya gin mine ma yudo ich ka ndalogi ng'eny. Nyiso ni after 45 years. Koro wadwaro ni mine oyud ich kata mak ich ka pod gitindo mondo gik makamagi kik thor. Ok ni gidhi yudo to kik thor bed ni giyudo. Nyiso ni ng'ata nyalo yude, kata en mana nyako ma jahiga 18 kata 20 kata 25, to gin ok githor yude ka mine ma mako ich kandalo gi osekalo 45. Koro wadwaro ni mine mondo kik thor yud nyithindo man gi Down syndrome gi mak ich kapok gi chopo higni 45.
Ok ang'eyo ni joma chwo bende ma samoro nyalo nyuol kata ka gin johigni 70. Mano wabro teno gi kidi matin kata kamano nyalo mule mana matin. Wamule mana matin nikech jok ma jo dichuo to science pok oyude. Koro kata dichuo kata in higa 80 onge science pok oyudo ni onyalo bedo ni kore yudo tuo mar Down syndrome. En penj laktar, ageno ni kidieny ni donjo ni maber mokalo nikech ma koro yawo pachwa malach. Emomiyo wantiere kod chenro ni. Inyalo wuoni ng'ane nonyuolo nyathi machal kama. Debed ni ang'o mano timore. To bende daktari owacho ni ok ochuno ni nyaka obed miyo ma hike osedhi mang'eny ema ang' noyud nyathi mak mana ni kwano ni malo. To ji duto te kata mine ma pod tindo higni 18 pod nyalo yudo nyathi mantiere kod Down syndrome. Wabo ng'iyo nyime kamatin ni ranyisi mage ma kineno kuom nyathi tinyalo chich ni nyaka bedie ni entiere kod Down syndrome. To kapok achopo kanyo, Down syndrome ni ong'eny marom nade pachoka, ong'eny marom nade e pinjewa kata e gwengewa mag Kaluo kaka Kisumu County ka. Down syndrome ni ok ong'eny ahinya. Waiwacho ni the ratio wanyudo ni kuom nyathi monyuol achiel 1,500 ng'ato yudo Down syndrome. Nyiso ni kwa kwano ni statistics be en ga numbers. Wacho ni ka nyathi onyuol kawuono moyudo Down syndrome to mine onyuol 1,500 to wanya chako yudo Down syndrome ei kamwadake ni. To ei jok ma wasunge kata ong'eny gin achiel kuom 700. Mano ng'eny? Ong'eny. Gin ong'eny kuom gi kabisa. Gin ing'eni ok giero mako ich. Kata ka gimako ich to gisetiyo gi gik mang'eny ahinya mamiyo chromosome gi pogore. Nuane kanyo daktari ni kata ka gimako ich to? Ok giero mako ich ka gitindo. To mamako ich yudo kosetiyo gi yedhe mang'eny mabe nyalo bedo ni interfere kata nyalo bedo ni interfere rocho chromosomes gi DNA gi. Koro mano emomiyo wasunge ong'eny maloyo ratenge. Mano en kolure kod nonro, kolure kod gigo ma isetimo nonro kagi kacha kaka laktar. Daktari ma nyisowa ni kopogore kod mine ma hikgi oseniang' kata hikgi osedhi mang'eny, ponono ni ng'ato tiyo kod gik mang'eny e dende. Nyalo rocho DNA gi, nyalo rocho gigi kotenore kod dhok miwacho ni gisetiyo kod gik mang'eny. Gin pok otim science tichich. Ing'eni nitie gik ma ok wanyal wacho with authority. Nikech ing'iyo ni ang'o momiyo ong'eny ka, ang'o momiyo ka otine to pok oyud association, pok oyud ni tudruok mar yadhni kata gimoro ma ng'ato okete dende ni ma miye oyudo nyathi mar Down syndrome. To ong'eny. Koro wacho ni chich nyalo bedo ni ang'o momiyo ong'eny ahinya e msungu to tin e jorotenge. Tin ok nyis ni onge, wawacho ni entie. Kisumu ka wacho ni kuom nyathi achiel to mine konyuolo 1,500 to Kisumu ka kende wanyuolo nyithindo 3,000 e higa. Awuono odiechieng' e higa. Koro nyiso ni e higa Kisumu ka nyithindo 2 ka tin. Wanyalo yudo kata nyithindo 5 to nyithindo 2 ka tin inyuolo gi Down syndrome. Koro yudo ni wasunge gi wawacho mana ni chal ni nyaka bedi ni yedhe moko ma gitiyogo mang'eny kata gima gitiyogo e dendgi mang'eny nyalo bedo ni miyo gi wach mar bedo gi Down syndrome. Magi gik monego bed ni jo science kawo mondo time nonro. Kaito bende kaka iwacho ni bende gibudhoga kapok ginyuol ka koro gisetegno ma en achiel kuom gigo mane isewacho. Duoko wachien nyakwara Mugejwang' nikech wapuonjore okang' kaka wadhi ka waduogo to wabro ng'iyo ni to ranyisi mage ma ibro neno kuom nyathi mibro chich godo ni nyaka bedie ni nyathi nitiere kod Down syndrome. Kata kamano daktari owacho ni e kind ndalo 3 tok kosemaka ich nyathini kod jumbe ndalo 3 na jumbe 3 ema ng'eny. To nitie ma mosezu ma wacho chama nyalo dhi nyaka jumbe 8. Koro mano en otin. Thoro ji ok yude madhi mang'eny nyaka jumbe 8. Ji mang'eny yude ndalo 3 gi jumbe 3 mokwongo. Kamano. Wadhi e yueyo to seche ma waduogo wabro neno ni seche ma omakich ka en ndalo 3 ka en jumbe 3 en ich kata ochal nade kanyo ema gik moko thoro timore mang'eny mokalo.
To kapo nono ni dwani mondo mi makich kati dwani mondo mi nyuol nyathi ma onge kod Down syndrome, tema tek mondo mi konyri kati nyuol nyathi kapok ichopo higni moniang', higni 45 kadhi nyime. Po nono bende ni tiyo kod gik mopogore opogore del, daktari wacho ni nitiere chich, pok otim nonro ma inyalo wach ni magi ma to tema ne matek mondo mi ing'i kaka inyalo panjo negi mondo mi yud nyithindo monge kod Down syndrome. Ok ang'eyo ka wache maber kata kamano. Wakauyoyo ka waduogo ranyisi magi makineno to nego bende chich kik idhi mabor nyakwara moge jwang' kik isudi. Kick off the festivities in Dubai now View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All this and more in 5 days, starting from $875 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Teacher Beach, Hocha Kore, Samuel, Wakelo Ningoma, Mubedo, Pink Design, Wakare. Ramogi TV, Biro Kanyakla Kachiel, Ramogi Radio, Kamabende, Stimariwa Record P. Yoanya Wauntie, Kikubed Mabori, Korogajan Kitch Kai, Ekumi Yudogi, Mamit Kabisa, a Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyoki kafaya goody. Local instrumental. Wawachuni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach, Sangwen Otieno. Mwenyegetinge Safaricom Sambaza Fra Caravan Western and Nyanza Edition sasa imefika Kisii. Jumamosi hii ya tarehe 30 Novemba mwaka huu, kutana na watangazaji wa Egesa FM na Radio Citizen Kisii Town kuanzia saa 3 asubuhi. Kisha baadaye msafara utaelekea Keroka, Keumbu, Nyamache, Mugunga, Kenyenya, Nyamarambe na Climax itakuwa Suneka Market. Evangelist Douglas Otiso atakutumbuiza unapopokea zawadi kemkem kama simu, airtime, mbuzi na zawadi zingine nyingi. Ni kwenye Safaricom Sambaza Fra Caravan Western and Nyanza Edition kwa ushirikiano na Royal Media Services. Egesa FM. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Penj laktar ko kalira Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu. Kawuono wang'iyo Down syndrome en rochruok mar kaka del chala kata dwaro mopogore opogore en nyathi minyuolo kod dwaro mabeto dwa pogore matin kotenore kod lokruok mane obedo e DNA. Mabede daktari nopimonwa kacha ni ma atimorega e ndala dek to kose make ich. Tena ang'o matimore wabro nyisi kendo mana kaka ne wapimo ni cha wabong'e ni nyathi makata omaka ich ne ndala dek rom nade, jumbe adek rom nade, omiyo chenro ni kik bai kaka wamedo sudo kode ni. Daktari seche mosenyuol nyathi, thothne ng'ato bro fwenyo ni nyathi nitiere kod Down syndrome ka nyathi rom nade? Seche monyuol nyathi, wadwaro ni nyithindo nyuol osuptal. Kaber. Ok wadwar sani ni pod miyo nyuol dala. Nikech gima nyaka daktari kata nurse team ka nyathi onyuol en ng'iyo nyathi, iluongo ni examination. Watimo gima waluongo ni head to toe.
nyathi nyaka ng'iye maber cheke to gimwa cheko ga en koso dobed ni en gi Down syndrome nikech koyude sechego to wachako konye sechego nitie gik monego bed ni timo sechego chieng' monyuole kapok odhi dala omiyo mine onego bed ni nyuolo osiptal mondo ka dipo ni nyuolo nyathi man gi Down syndrome to wachako thiedhi sechego to mano pinje maoko to watimo nyaka diagnosis kapok onyuol nyathi mano wadhi bire sama wuoye e diagnosis koro wan marwa kaka ma Kenya ka to wang'iyo mana nyathi kosenyuole to wang'iyo gima luongo ni features gik mobiro go nikech Down syndrome no wacho ni gin gik moko mo opogore mobiro kanyakla mwang'iyo to daktari wacho ni this one nikech en gima nyathini nigi gik machal gi Down syndrome kendo wachako thiedhe kata chako konye seche monyuole kamano ma en gima inyalo fweny seche monyuole nyathi en seche monyuole ni daktari koni to wacha ni Down kata nurse koseng'iye to wacho ni daktari aneno gini kama bi ing'i nyathini chal ni nigi Down syndrome omiyo nyithindo onego bed ni nyuole osiptal kamano Abdwani mondo mi watel kanyo ponono ni mako ich wach moro ni nitegno kata piny osesudo kako sudo no kisudi nyuole siptal ibro fweny gik mang'eny mokalo gi odiechieng' gi dakika monyuole nyathino nikech gitimo examination inono nyathi chakre wiye nyaka tiende maka ponono chanduk nitiere tibro fweny mapiyo gik ma ineno gi manas nyalo wacho mapiyo ni aneno gima kama ginang'o daktari kamano Down syndrome en gi gik ma nyathi biro go mopogore kochakore wiye nyaka tiende to kochuno nyaka ibed gi gite lakini nyaka ibed gi moko kuomgi kwa chako wich lenda wang kaka uneno kaka waketo no wawacho ni there is a prominent forehead koro nyathi ma lenda wange pat wiye oduong' ahinya kobiro e ite wawacho ni low set gin gi piny kendo gi tindo wapimo it gi kama wang bede waketo gima straight kata kalam kata gima straight iketo kama kiyudo kama wango gik goni okalo moko mulo it waluongo ni that is a low set ite bedo gi piny kendo tin kwa duge mbele wanka to wangi gi wangi distance nitiere kama umoringeni nyithindo gi margi flat margi opamore kendo duong wide koro wang gi wang opamore kendo nigi space maduong gin gi space maduong king'iyo wang gima umo wang kwa umo wang wani epicanthal folds kwa ng'iyo gi to magi yoka yeku chal ka gima okuot kendo king'iye to waluongo ga ni Chinese eye watiyo gi word no mondo nyithindo kik wigi wilgo ineno ko chal gi China bas koro mano ok ni waluongo gi ni gin jo China to mano en man mondo kik nyithindo ma pod somo mondo gimaki mondo kik wigi wilgo koro nyiso ni wang'e nigi yoka yeku kuot matin to obedo ka wang' mar jo Chinese kwa dugo e dhok wachope gi tindo gi tindo to pat gi kata wacho ni flat and wide to but ka to wayudo ka tindo kwa donja dhok wanyalo yudo ni dhoge ni kwa ng'iyo i dhok waluongo ni palates dhok mamalo wanyalo yudo ka e dande nyalo yudo ka otut kabisa iluongo ni high act then wanyalo yudo ka koro lewe duong lewe dono wuog oko to osenyuole kwa duge tike tin kwa doke ng'ute chiek kwa doke agoke ka to thuno nyathi konyuol to nyaka wang'i ka be en gi gik machalo mag thuno waluongo gi ni buds nyathi moro amora konyuol nyaka bed gi gik manyiso ni en gi thunde magi jok moko bedo maonge go koro ok yud gima nyiso ni en gi thuno kidhi e lwete chiek nitie kama ka daktari kong'iyo to neni anena ni lweti chiek kata kong'iyo lweti kama lwedo ni to lweti chiek kwa ng'iyo
i lwedo to gibedo gi gik mineno kalo i lwedogi thoro gi gibedo ga achiel. Waluongo ni single simulian crease. Nitie gik mong'adore ga i lwedo. Aparo ni picha moro wang' wane en tiere. Koro wabedo gi en gi achiel kaka pichano. Pichani. Ineno ka en mana gima ong'ado. Bas. Ineno kaka ochiek, lwetege go chiek, to gino ng'ado e diere kanyo kendo. Waluongo ni single simulian crease. Kwadoke e ich kapok wachopo iye ka tok ng'ute ka bende aneno ka nigi wach moro daktari. Ng'ute kanyo wawacho ni chiek, koro momiyo inyalo bedo ka koro ng'ute chal, waluongo ni joma ng'ute chal ka gima othung' nikech koro gin folded, nikech koro ochiek, odolore. To nitiere gima ting'o ng'ut gi spine, wan gi joint mamiyo ng'ato kaka an anyalo tero wiya kama, waluongo ni atlantoaxial joint. Margi is lax. Omiyo ginyalo en nyathi manyalo keto wiye madhi miwa mana ng'ane wiye gore piny. Atlantoaxial joint is hyper flexible. Niso no nyalo tan wiye kabisa. To ng'ute to chiek. To nyalo tan ng'ute no kabisa. Kwa dhi ich lith lwedo gi bende no kantiere gi gimoro. Okay. Lith lwedo gi wanyalo yudo ni en gi lith lwetegi nyalo bedo ni ok gin abich. Clinodactyly of the fifth finger. Onyalo yudo ni koro en gi moro madwa ti e lwete. Koro gibedo auchiel. Mano ok nyis ni ji te man gi Down syndrome kata lith lwedo mar auchiel ni koro ne en gi Down syndrome. Wawacho ni ng'ato nyalo bedo kodgi to onge ng'anya bedo kodgi gite kuom achiel. To nyaka wariwgi koko wacho ni ma nyalo bedo gi Down syndrome. Nyithindo mang'eny bedo ga gi lwedo mar auchiel, mano ok en Down. Daktari nyaka nyisi ni en Down kose ng'iyo gik mang'eny kuome. Kwa dhi e ich ka, thoro gi igi ok losre maber. Wayudo ka duodenum en kiset gik kar ich kacha ok olosore maber, ok o canalize. Waluongo ni koro bedo gi atresia kata stenosis. Obeto dinore. Omiyo nyithindo gi ng'ok. Nyalo bedo no ng'ok kabisa konyuole gi mano. Kwa dhi e adundo ma ging'eny godo ahinya, adundo gi bedo gi problem nikech adundo olos ga mopogore, remo ma kwar gi remo mar bet rateng'. Remo moa e del waluongo ni remo marateng', remo moa e obo waluongo ni remo makwar. Man gi oxygen. Bas, man gi oxygen. Nitie gima opogogi waluongo ni septum. Thoro gi bedo ni septum ni ok nolosore maber, otuch, kendo mano is chiegni gite gibedo gi endocutional defect. Waluongo ni endocutional defect. Most of them thoro gi adundo gi ok losre ga maber. Kwa dok e ng'ut gi ka thyroid yeno wil gi nitiere gimoro e ng'ut ka waluongo ni thyroid. Gibedo ga ni dend gi react miyo nego gik maloso gimwaluongo ni thyroid glands, thyroid hormones. Koro mano be onego bed ni wapimo gi konyuol gi. Kwa dok e yo ka tiend gi e skin, pien del gibedo motwo kendo yot mondo giyud cracks. Barruok mar pien. Kidhi e tiende, wayudo ka nyathi tiende maduong' bedo ga mabor gi moko gi. Koro wabedo gi space tielo maduong' gi nyile tielo matindo. Tielo ng'ene gibedo ga machiegni, tielo ok ka lwedo. Nyathuon gi moko gi bedo machiegni. Iyudo ka koro en kamisoyo pato cha. Mare duong' ahinya. Koro mano be gima kwa neno to wacho ni nyathini nyalo bedo nigi Down syndrome. To rembgi githoro yudo tuoche mang'eny, cancers mag remo, cancers manosewuoyo ka chon. Cancers mar remo waluongo ni githoro yudo gima waluongo ni TAMS, transient abnormal myeloproliferation. Giyot mondo giyud gima waluongo ni cancer mar remo. Koro nyiso ni nyithindo monyuol gi Down syndrome dendgi te nigi chandruok. Omiyo wadwa ni wayudgi piyo mondo wachak gima waluongo ni Down syndrome protocol. Ma konyuoli gima onego watimni kama, gima onego timni mondo ibed dhano kaka jok mamoko.
En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu Dr. Don Sande mabende laktar molony mokalo weche mag nyithindo sani en nyaka director e weche mag thieth e boma ma Kisumo ka wang'eyo kacha Down syndrome en chandruok en gima timore e ndalo adek kosema kech nyathi en gima inyalo fweny kata kapok onyuol nyathini to daktari wacho kacha ni kabe to nyuol nyithindo gi hospital mondo mingi kaka inyalo chak Down syndrome protocol mabende obro nyiso wani en ang'o nyakwara Mungi Ajwang'. Ranyisi gi kineno duto te to nyiso ni nyathini nitiere kod Down syndrome koso kone adi tinyalo wach ni oyo gin 50 gin ranyisi 50 kech en chakre wich nyaka piny to koyud 30 to en Down syndrome koyud 10 en Down syndrome koyud 8 en Down syndrome koyud 5 en Down syndrome. Daktari wamule kanyo matin kamano koro mato picha mana ma temo nyisowa gik ma wueka kaka wang' ma wacho ni Chinese ka waluongo ni slanted upturned eyes, then the wide nasal ridge, flat nasal ridge, then the ears be na wacho ni gitindo and they are low set, then ng'ut be wacho ni ng'ute chiek lakini nyalo move kabisa. Koro magi are gik ma kwaneno to wach nyathini nyalo bedo ni nyathini Down syndrome waluongo ni high likely ok ni nyalo bedo go high likely thuolo ne ni malo thoro ne ni malo ni en go to kwa timo adundo to wayudo na adundo ok olosore maber mano romo mondo wami ni in gi Down syndrome to kaka watimo diagnosis en kamaidi diagnosis mar Down syndrome onego beni wapimo gima na wacho ni chromosomes mwang'i mi negi wangi ni chromosome 21 chromosome gi ko test milongo ni karyotyping kata in kata an komiwa to wadhi nena na kaka chromosome go beda ari kaka gipangore to mi kwan kendi ni mar 21 to gin adek koro mano is the confirmatory test ilongo ni karyotyping manyiso ni chromosome ma wawuoyo ka namba 21 gin adek to nego gibed ari to bet beche ni malo omiyo kwaero ga time waero ga make diagnosis ma nyithindo gi kwase ng'iyo features gi to na wacho ni kar wasunge to timo ga test kata ka ng'ato pok onyuol nikech gin gi lony kendo chuny gi chandra nikech na wacho ni gin gi yude mang'eny omiyo gin gitimo test ka nyathi poni e ich gikawo gimwa luongo ni amniocentesis ichwoyo miyo tikawo pi moro mawuok gacha matin iluongo ni amniotic fluid titere for karyotyping koro karyotyping ni kisekawo amniotic fluid ni ka nyathi nigi Down syndrome to embo biro nyisa kaka chromosome number 1 nyaka number 20 nyaka 21 niga adek to wan ok wathor ga timo amniocentesis ka miyo pod pek omiyo wan diagnosis wa thoro bedo mana ng'iyo gik ma kwaneno kaka picha moketno wang'no wang' nyathino kaka inene wang'e nigi wang'e cha bet ni mabor then neno ka gima wenge go beto kuot then king'iyo dhoge lewe chal ni duong' emomiyo en oko ok ni dhoge tin lewe ne maduong' koro chal ni dhoge no ni oko magi ka waneno daktari koneno wacho nyathini high likely en gi Down syndrome to aori mondo wadhi wang'i adundo ka adundo nigi problem kina wacho ni adundo no thoro gi bedo ga ni nigi problem mar kama pogo remo mar okolosore maber mano ka daktari oneno to nyiso nyathini nigi Down syndrome en lony en science en thieth en somo en nonro mitimo e yore mopogore opogore ni en gima komi tibro kwana chromosomes gi kaka chal ma kichopo 21 tibro neno ni ma ato en adek en pengo ma daktari ne wacho kacha ni oloro kaka Nyasaye no pango gige apani mano en point maduong' mokalo nikech no pango gini gibedo ariyo maka chilo wuok modhi ochogore kamoro mobedo adek to en chandruok maduong' mokalo to thothne kochogore e namba 21 ka ema kelo Down syndrome intiere kod penjo madiher penjo intiere kod wach madiher ng'e mathoth imaneje nang'o weche mag protocol ka bedo nang'o mago gimoko mathoth e kidieny mar adek ni nyakwara Mungi Ajwang' kik bai kik isud kata matin.
Shabiki zina make millionaires daily. Cheza JetX on shabiki.com, launch JetX yako and fly to the highest multiplier na make millions in seconds. Make millions in seconds. Kubali kuomoka na virtual games na shabiki.com. Royal Mabati Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny, kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende, koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House, Kisumu, Accra Street, e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 070 357 281. Akiinua hakuna atakayeshusha, akibariki hakuna atakayelaani, akikubali hakuna atakayeka. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*447#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wazani wote. Pino biro gotieno ma pio ya biro gi ngufu matek mo ya dot ma pio momore ma pio dhi gik moko. Already nan gi nyanya mangino balls. To imagine ka pio ringe nyanya to is a total loss. Chenro mag ohala ochunge boma mahero to ka oranyando muomo okinyi makawuono. Kan kama okonya kabisa nikech Kiswahili beto kang'eyo maber. To koro kilendona gi dholuo to awinjo weche gi kendo maber. Weche mag thieth aja winjo gaga kipuonjo maber gi Ramogi. Koro miyo wang'eyo kaka chalwa kaka jo Oganda. Ramogi TV yango ike mar adek e yamo ka jopiny po tich ma osebedo ka otimo mar loko ngima oganda. In the next 3 weeks, this discrimination and exclusion under SHA is not going to be resolved. On 23rd of December, clinic officers, all of us shall be downing our tools. Riwruok mar jochiw thieth kuko obwogo dhi e ng'anyo e gima giwacho ni owegi oko e bwo chenro manyien mar thieth SHA. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Daktari ni wacho kacha ni pinje ma oko tikao pi ma nyathi nitiere iye cha, temi dhi pim tibro neni ma namba 21 to gin adek, ok gin ariyo, kaka onego beni gibedo ga. Tiende ni pigni mating'o nyathini bende nitiere kaka en gi ng'injo mag nyathini. En gi ng'injo mag wuon gi, en gi ng'injo mag min, en gi ng'injo mag nyathini. En gi ng'injo mag jogo te. En gi ng'injo mar wuoro, en gi ng'injo mar miyo, en gi ng'injo mar nyathi. Koro nyiso ni DNA kata kidwa ng'eny wuon nyathi kata min nyathi, kata mana pi mar nyathi cha, amniotic fluid oromo mondo tim DNA test mondo ng'eni wuon nyathi en ng'a. Koro mano timore. Gimomiyo joka time wasungu thero time kapod nyathi ni e ich. Ng'eni gin tijgi tek, wasungu tijgi tek, gidwar ga gik machandogi. Nitie jok ma wacho ni koyud ni en Down syndrome to golo nyathino kapok oromo. Wan kaka an kaka daktari ok recommend golo nyathi mora mora. Nyathi kowuok to wuok mana ni owuok to ok ni ogole. To wasungu to tijgi tek, gidwaro ni nyathi ka girito nyathi mondo nyuol to gidwaro nyathi owuog maber. Emomiyo be ginyuol matin to ginyuol late nikech giluor. Koro mano emomiyo gin gitime test no ka nyathi pok onyuol. Ginyalo wacho ni ma Down syndrome, nyathini biro bedo ni dwa neno ne daktari sate ok wabi nyalo ma wagole. To mano ok ber. Gima waonge go kaka jorotenge. Waonge go kata Nyasaye ok dwa watim mano. Koro wan test diagnosis na wacho ni wang'iyo ka nyathi onyuol to wachako ni management. Koro management mar Down syndrome ni wan gi gima luongo ni
Down Syndrome Protocol. Down Syndrome Protocol ni en mana gima chalo chat manyisowa gimonego watim okang' gi samane. Nyathi konyuol to nawacho ni nyaka nas ng'iye te. Nyaka daktari ka nitie gimoro amora ma nas owacho ni ma ok en kaka en to luongo daktari. To nyathino bedo examine kendo daktari chak ng'iye. Ka daktari wacho ni ma en Down syndrome, ma osewacho features ka. To wachako ni Down Syndrome Protocol. Protocol ni wacho ni nyathi konyuol kapok odok dala, nitie gik moko ariyo ma nyaka timne. Magin? Nyaka watimne echo, picha mar dho chuny. Nyaka watim echo, picha mar dho chuny. Nikech nyalo bedo ma dho chunye ok olosore maber, ma kodhi dala to kodhi bedo ng'ama ngima. Onyalo hinyore mapiyo piyo. Koro dwani watim echo. Namba mar ariyo, watimo test mar thyroid. Samo nyuol nyathi. Thyroid ni ogi thoro bedo gi miluongo ni hypothyroidism. Dende gi sama gidongo e ich cha. Kose realize ni kose fwenyo ni gik moko kodhi kare, to ginyuolo roteke machak nego hormones ma imiyo gi thyroid. Thyroid ni e ng'utwa ka. Koro wapimo remo, wang'iyo thyroid. Thyroid kwa yudo ni piny, to wachake chaka yedhe maketo thyroid malo. Maketo nwa hormone iluongo ni levothyroxine. Mondo miwa thyroxine hormones. Thyroid ni ema miyo ng'ato dongo. Kionge kode to hormones ka okimi idongi gi kaka dongo ni nyathi onego beni bet dwe mar 6, onego beni wuotho higa 1, onego beni ochako wuoyo. Obiro bedo ni en gige di mos nikech thyroid ni pain. Thyroid is a growth hormone. En very important. Mako nyuole to watime. Kwa yudo ni en pain to wachakie levothyroxine. Wachake yath. Wachako nyathi ne yath mondo nyathi odong kaka owinjore. Koro mane gik moko ariyo ma nyaka daktari tim konyuol nyathi mwawacho ni Down syndrome. Omiyo nyuol e osiptal ber ahinya. Bang' dweche 3, daktari chak dwaro ni nyathino chak oduogi mondo wachak wang'iye kendo. Pod daktari nyalo chak ng'iyo adundo. Nikech ng'eni sama onyuol nyathicha, nitiere moko ma pod open, onego bed ni gilorore kendgi. Nikech sama ine icha ok wayue. Koro nitiere buche moko ma e ich Nyasaye nochwegi ni gin ma watiyo kodgi mar yueyo kendo mar goremo. To kose nyuoli bang' dala achiel onego bed ni gidinore kendgi mos. Koro ing'eni daktari nyalo yudo ni moko ni oyawore to gin ma pod biro lorore kendgi. Koro bang' dweche 3 daktari chak nuone nyathini gima waluongo ni echo. Ma koro miyo wadier ni magegi dwaro no dingi kata onyalo dak moko dingi. Kamano. Nwachakie yath mar levothyroxine. Daktari nyachak pimo ni nyocha wachake nikech nyocha gen piny. Yath osebedo dweche 3. Be konye. What is the level? Gisebet marom nade. To dongo mar nyathi. Chal nade. Dwe mar 3 nyathi onego bed ni oseng'e min gi. Ka wuon gi nitie oseng'e wuon gi. Ka nyithindgi nitie oseng'e. Weight ne dwe mar 3 weight ne onego bed ni koro chiegni double kaka nonyuole. Nyiso ni ose gain some weight. Ka nonyuole wakawo ga months mano dwe mar 3 wariwo 9 to wa divide gi 2. Onego bed ni en gimoro 6 kilo 6 at 3 months. Koro mago be daktari ng'iyo nikech nyithindo gi yueyo gi cha nikech ka heart ne nigi problem miyo ok gidong maber. Omiyo chak ng'ini ang'o madang' watim mondo dongi. Onego bed ni wa fortify milk. Koro wadwaro ni miyo nyiedho chak nikech pod ok miye gimoro amora to nitiere gima iluongo ni fortifiers. Inyiewo tikete chak mondo nyathini odong kaka jok mamoko. Mano 3rd month. Dwe mar 3. Dwe mar 6 wadwaro ni wamed daktari moro mang'iyo ENT. It, duol gi Nikech nwawacho ni gi diny tindo, wanyalo yudo kata ka nokolosore maber iye kucho,
Palate bende wacho ni high palate miyo giyudo infection mang'eny. It bende wacho ni communicate gi duol, giwinjore. Omiyo koro daktari mar ENT mar dwe mar 6 dwaro none nyathini. Kata ka odongo adonga maber maonge gimoro kuome, odongo adonga bas, onene mondo ng'e ni be gik ma nyathini nyalo bedo go gi be gin kamano. Nyiso ni dwe mar 3 wasekelo ENT. Kar nyuol cha wakelo daktari mar adundo gi daktari mar hormones. Kar dwe mar 3 gin mar ji ariyo go kendo, daktari mar adundo gi daktari mar hormone endocrinologist kata daktari mar pediatrician oromo. Dwe mar 6 koro wakelo daktari mar ENT. ENT ne wang'iyo ni koro ng'iyane ka be nyathini be dhi maber. Koyudo ka ber, wawacho ni dhi mbele gi gik kaka entiere. To nyaka wang'i nutrition. Koro nutrition bwa kelo kanyo nikech koro ichako chiemo. Wadwaro ni nyaka koro dwe mar 6 kochaka chaka chiemo ni ng'a daktari mar chiemo donje wachni nikech gidwaro chiemo mang'eny moloyo kaka nyithindo moko. They need a lot of calories nikech gik moko mang'eny moko dhi e dendgi sawa gi. Miyo koro dwaro gi mar chiemo ni malo moloyo ng'at moro amora. Omiyo koro nutritionist be koro wadwaro no donje gini dwe mar 6 ka. Nyathini nyalo donga donga maber. To ndalo mang'eny githoro bedo gi problem mar yweyo. Nikech nawacho ni ka othung' gi be othung', omiyo koro infection waluongo ni upper respiratory tract infection miyudo gi yo kamalo gi dhoka yot mondo yudgi. Omiyo ndalo mang'eny githoro bedo nofuolo en gathung'a yweyo chande en ma nikech kaka gibedo ok gibedo joma chwere. Omiyo koro kanyo yudo ni osiko neno pediatrician, nathi nigaona, nathi nigi pneumonia mang'eny to mano daktari thiedho mondo bed maber. To ka heart dwaro no losi, nyiso ni ok olosore maber, nitiere ginyalo bedo gi mopogore opogore. To wawacho mang'eny ahinya iluongo ni AVSD, atrioventricular septal defect, en mang'eny ahinya. To ginyalo bedo gi moro iluongo ni VSD kata ASD. Koro ginyalo bedo gi gik mang'eny. To daktari nyaka ng'ini daktari mar adundo kosetimo echo to make that decision ni wadwa ni wakony heart neni koso heart neni nyalo bedo ni onyalo bedo ga beda maber mobeda beda ng'at ma dhano gi heart neno kaka en. Kosebedo igni 2 mano ng'eni koro wasea dwe mar 6 iga not igni 2 iga iodo ne wang'ini daktari ong'e nyathini ni be owuotho koso wuoth podi. Wayudo ni ndalo mang'eny githoro bedo ni gige dhi mos nikech tuoche mang'eny mag upper respiratory tract infection. Koro yudo ndalo mang'eny othoro bedo osuptal moloyo ndalo mochiemo go. Omiyo koro thothgi yware. Koro daktari kata kok oyware onego bed ni at iga achiel idhi neno daktari ma pediatrician. Pediatrician ni dhi chak recommend mondo tim thyroid test nikech nyaka ng'iyo gi every 6 months. Echo cha bi chak inuoyo iga mondo wang'iyane ni heart neni dhi nade. Koro echo en birth, 6 months and iga. Kar iga no echo no is now final. Decision must be made ni ni lose koso ok lose. Ok ochuno ni gite ilosogi ni surgery. Nitie mang'eny madonga donga kamano. Kose bedo iga mokwongo no, nutritionist be nawacho ni kaka wasekele iga mar 6 dweche 6 cha iga ni be pod nutritionist ni nyaka bedo nikech chiemo nyithindo gidwaro chiemo mang'eny moloyo kaka jok mamoko. Thyroid cha be nyaka wachak watim. To gima important ahinya en ni kapok nyathini ogik gimiluongo ni adolescent. Adolescent tinde oduok kuom nyiri oduoke nyaka iga 8. Chon en higa 13. Tinde adolescent tinde nyithindo chako yudo mapiyo. Nyiri 8, yowuoyi 9 at 9 years. Wadwaro ni kapok gik e sama gidonje adolescent gineno daktari, ka en nyako to neno daktari mar mine, gynecologist. Nikech margi nyalo bedo ni opogore, their cycle dhi bedo ni opogore gi
Sakol mar nyathi monge Down syndrome. Ipogore gi nyithindo mamoko. Onyalo bedo ni mare delay kata mare ochako mapiyo moloyo. Koro wadwaro ni oneda gynecologist namba mokwongo mondo migi gimoluongo ni counseling, wuoyo gik ma nyithindo gi nyalo bedo ni timo, nikech kochako neno remo onyalo bedo ni neno remo mang'eny kabisa moloyo nyithindo mamoko, manyalo bedo ni obedo ni en onge gi remo, bedo anemic. Koro ber mondo daktari mar gynecologist ne nyathini kapok ogik higa 8 kar higa 7 kanyo ong'is miyo kata wuoro ma nyathini detail counseling, wuoya ni gini gik wanyalo yudo, nyathini nyalo yudo gima kama, nyathini nyalo yudo, mondo kik opar ni nyathine ni ok en nyathi ma nyathi. Embe en nyathi, to gigegi nyalo bedo ni obiro mopogore matin. Gimoro ne wiyo wilgo ni kaka nonyuole cha nyaka watim gimoluongo ni full hemogram, remo. Nikech nawacho ni nyithindo gi nyalo yudo kansa yo mayot mar remo. Samoro amora kaka nonyuole cha rembe nyaka kaw dwe mar 3, dweche 3 ikawo rembe full hemogram, dwe mar 6 full hemogram, higa full hemogram. En samoro amora modhi oneno daktari ber katimone remo full hemogram mondo ng'i ane ni rembe ka ni sawa koso ok gin sawa. Wadwaro ni kik giyud tuo mar kansa mar remo nikech thoro giyudo. Nitie kaka daktari timo mondo kik giyud tuo mar kansa mar remo. Omiyo samoro amora watimo full hemogram to daktari ng'iyo kaka cells mag full hemogram go nitiere kamano. Koro koseneno daktari mar mine nyiso ni koro en ng'ama duong' ma adult, man adolescent, ma obedo ni onego bed ni ngimane dhi adhiya kaka ng'at ma normal ma onge gi Down syndrome nyaka chieng' moro Nyasaye kawe. To wadwaro ni nyathi ka nyathi onyuol osuptal, nikech konyuol osuptal wadhi yudo diagnosis. Kwa yudo diagnosis wachake ni gimiluongo ni Down syndrome protocol. Protocol ko time maber kaka dwarore to wanyalo yudo ni ikalo skip moro miyo koro madhara problem mar madhi bedo mang'eny mbele kucho. Erokamano. Daktari, weche mag ngima gi nigi weche mathoth manade? Gin weche mathoth. Nagombo ni wagol mpaka ni studio ka kwanyalo chwale oko kocha nikech penjruok penjore ni ka oyud nyathi gi Down syndrome ibro mana manage kod laktar kiny ka kiny, inyalo thiedhe nikech gigi be kata kinyalo thiedh te okang'eyo. Pondo ni ng'ato dwa tudore kodi kata dwa ni mondo mi oneni kata ntiere koda gima doher mondo mi lerne, inyalo yudi kanye kod wach mogik ma bende isewacho ni nyithindo te mondo mi onyuol e siptal, mine mondo mi onyuol kapok gichopo higni 45 gi wiye to kaber ng'iya ni gik mikete dendi kaka ng'ama miyo gin ang'o gini, nikech chich nitiere ni moro nyalo bedo ni ginyalo, ok nigi to ginyalo. Daktari nyalo yude kanye kod namba ni mar simu? Ki ng'at moro madwara namba na mar simu en 07 24 022 079 0724 022 079. An daktari ma nyithindo yuda Kisumu ka, an director medical services ma Kisumu, yuda Huduma Center 7th floor. Mano office mar telo mar thieth mar osuptal. Ka osuptal moro onge gi daktari moro kodhi tich, mane tich matiyo ka. To mar neno jatuo kata nyathi miparo ni nigi Down syndrome inyalo nena Russia Jaramogi, an daktari ma nyithindo kanyo, kata private aneno nyithindo Taiba Medical Center piny ka, kata Bethlehem Home Hospital mani Nyakach malo, Nyakach Nyakach malo kacha. Mago kuonde minyalo nena kendo anyalo konyi kuom gik makamago. Erokamano nya Dr. Don, aduok erokamano makende. Ageno ni odiochieng' machielo kendo kwaluongi tibo biro mondo wagoye mbaka kotenore kod tuoche mathoro mako ahinya nyithindo. Erokamano. Ntiere wach moro mani wacho kani wachako chenro ni saa asaya ma ng'ato nyuolo nyathi mineno ka nyathi inyuolo maber, duok ne Nyasaye erokamano. En chromosome achiel ema owuok odhi ochogore e chromosome 21. Makoro gibed 3 kar mondo mi gibed 2 ema kelo chandruoge gi duto te. Saa asaya mineno ka nyathi ngima kendo nyuol maber, kik wiil mar duoko erokamano.
Daktari erokamano mathoth. Erokamano. Ne jogo picha mawa en tich ma oyware mang'eny, aduoko ne erokamano makende. Ne jagono mochung' ne taya kachiel kod duol erokamano mathoth. Ne director na kachiel kod producer na to maduong' moloyo ne in jahera mar chenro ni erokamano mathoth. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Ulikuwa unafanya nini wakati ulipigiwa simu? Nilikuwa tu job zangu za kawaida, nikapigiwa simu. Ma 1212 hapa Nairobi. Yes. Kwanza shikilia goodie bag yako. Alafu shikilia check yako pia. This is your check of 50,000 shillings. Hakikisha jina imespeliwa vizuri. William Mudhui. Bahati iliyoje people. Niko na wife wako kwa nyumba, sasa ana kitu anafanya na plan kumwekea tu kabizina na hiyo pesa. Jot ka jot nitie weche mopondo nyaka chop kama diera fwenyore. Ingeni madam pati ingena wuondo na dhi tich. Ne en hera mokwongo, kata kamano mano e gima ne giparo. Wuondri ni tin mana riki kae. Nyithindo mane ok ong'eyo kama ne giaye. Nadwa nang'e mama chal nade. Kod fweny mane dhi buogogi ahinya. Ine miluwo jabunde. Sama joma ihero ok ong'eyi, ere kaka ikonyogi. Ne onjaore ewi Nam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Kick off the festivities in Dubai na View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All